Okay. Prof. Yes. Yeah, wach mar nego vijende ma ok oluwo sheria onge ng'ama nyalo chwako. Mano is a direct violation of fundamental rights of people. The right to life cannot be taken by anybody. It is God-given, and nobody can take it from you. If they do, they commit a mistake. So we cannot condone that. However, in okinyalo wacho ni ang'o mosetimie kanyo, as a lawyer, nitie process. Onge decree minyalo gol ne time ABCD. In fact, in the locus standard to take matters to court. Pro bono, your lawyers take the matters to court, and it becomes a legal issue there. Moloyo kete ni gine, not even kamano koritero ni jomo vinjore gi moto. Jogi temo manyo path ni kwa donje vinjruok ni wandiko weche apar mwadwan watim gadieri to time ni dwaro ni wabed go moja mondo wa support that government is supporting your party. Man, fundamental role of the party. The party must not support itself, but it must have followers. The followers benefit from ideology of that party, what they stand for. That is why that party is about 20 years. So jogewa mana ni yoma beyo. That is their party. Magisibet kitere MPs. So they can't rule alone. Democracy, you add numbers by consensus and by management. So, idwaro nu bed gi unity no. Idwaro nu wajitate ni gik motimo richo ka nyaka losi. To gibedo gi process. Process mantie joka time parliament. Kas law civil society. Kas law individuals. Kata in local standard inyalo tero wache court on behalf of joka matimo. Court will listen. That is called constructive politics, constructive engagement. Kikete mana on the side ma pokotim decrease matimore kamano. A government constitutional elected follows the rule of law which requires step by step. It does not mean we tolerate that. Never, never, never shall we tolerate killing people without justification. That is not the intention. We shall not do that. And ODM does not stand for that. We stand for truth, for rights of people, but in the process, we took dialogue as the best thing. Anarchy cannot change anything. You cannot get constructive engagement and anarchy, lawlessness, and dungeons of operation. It can't. So for that to happen, Professor Samoro nitiere samoro ng'at ma bro gombo ni mondo inyong ne gigi dona nikech ano ka koro kizungu elongo nango ro koro ni malo sana. Yeah, atuwacho ni one yes party leader kiparo chien jiwi gi wilwan wajomo bede piny ne chon wa mabor. Raila Odinga never went to his mother's burial. He was in detention. He never had time to celebrate with his children birthdays. Not for 2 years, not for 3, 6, 7, 9. For standing ni wadwaro winjruok ni otim gik moko malong'o. Ema nomiyo bet kacha. Ok ne en tugo, koro kosewuok moneno ni jogi ji winjore mo gik sama kama. Ema nokelo katiba ma lawyers gi ong'eyo. Ne ji othoe mondo gole. Koro kane ji osethoe kamano momiwa thuolo ma koro wan gi government mwayiero. Government basane ni noyiere kikatiba. Ji nogo kura, idhi dala. Kwasegoyo kapod entie, ti negotiate kode, uwinjoru kode, ni wanyalo timo 1, 2, 3. To ji chung gadieri. Ma ok ni kaka liet tidokone. Kaka liet tidokone. Mano joluo ok tim. Kwa chung kamoro ti chung kanyo, ti wacho gimomi chung kanyo. To kochuno jaka yie kodi no. Mane democracy. Agree to disagree. Sani ne wakadhe chike aparka nuwa winjore watimo 1, 2, 3 gi sirkal. Kitime nyaki support sirkal. Kitime nyaki support those issues. To being iyo ni to gichung gi gik mane dwaro koso gitung gi gik mane dwaro. Onge achune. Wawacho pile. That is what we should be doing. Yeah. To ka in gi egani enadiri ni unemployment percentage very high in Kenya. To Kenya all developing countries. Sababu katamar tax no. Any third world countries gikao commercial loans from international financial institutions. Man give very high
rates. Kosetimore kamano ema miyo koro pesa bedo maonge, emomiyo ji nyaka chung' kaka ne agencies wacho ni taxation gi must be used properly for ABCD. Ka ok otim kamano wadagi. Mane ma jogo timo onge ng'ama osewacho ODM ni tax to you atiyo. No, mane momiyo corruption is one of the items there. Nyaka wa fight corruption fully and fully.